Jatend migao mar omenda John Mbadi omedo tielo ber mar oganda Luo bedo e sirkal koko ni nitie chenro mag dongruok mathoth mosebayo oganda Luo nikech kichruok chien ne sirkal. Mbadi okoni onge dongruok malong'o manyalo chopo ir jopiny e counties ma kaluo koganda ok obedo machiegni gi sirkal ka jotelo maggi bende ok odonjo matiyo e twech achiel gi piny owacho. Omedo ni oganda Luo nyaka donji e sirkal kendo gibed machiegni mondo mi e kinde ma itimo pok mag dongruok to giyud kaka gikonyore. Remember, I mentioned to you that Nyotekna lakini aneno ni kuma wachope gik moko dhi chako bet maber. Koro en aduogi wago mbaka mag weche ma wanyalo timo mag dongruok. Uneno, sirikal bende nyaka manyie gimoro mondo okel ne jopiny. To ka in mabor ok diyude. Nitie gik moko ma koro aneno mana kadonjo kanyo bende mako dhoga. Awuoro to donge nyocha an e bunge kare nitie gik moko mitimo ka ma kata wan wabunge watimore nade wakia. Nikech inwang'o ka pesa mang'eny odhi kuonde moko to kuonde moko to onge. Nyoro ang'iyo nderni miloso e Kenya ka. Tinwang'o ni nderni miloso e Kenya ka nengo gi te bilion 800. To kaunti achiel nigi 151 billion. Maluwe ma bende neighbor bilion 81. Ok awuoye elufu, ok awuoye million, awuoye billion. Machielo ma bende neighbor bilion 77. To kibiro Homa Bay to yore manyo iloso, kikawo yore miloso mwalo cha iriwo gi makarachuonyo, yore te mitimo lam Homa Bay, value gi te kotiekgi korka bilion 7. 7 billion. To kamoro achiel to nigi 151. To Siaya to nigi bilion 4 kende. So awacho ni kamitoke nyaka obedi.